Mbalariany ma Ramogi Odinga of Science and Technology tiyo machiegni gi mbalariany mawuok e piny Jerman e jiwo kit tiegruok mar tije lwedo ka gitiyo machiegni gi riwruoge mag jopur kod jopur giwegi e keto lony margi e tim. Chenrono bende geto medo thuolo mag tije ne rowere moseyudo tiegruok e mbalariany to onge gi tije kokalo e chiwo kit somo. Mano chiwo kit somo mar tije lwedo. Kaunti ka kaunti bende koro dhi nyago kit chiemo kaluwore mana gi chal mar lowo. Engineering and in our campus environment. Some of you already have visited us. Our schools has 3 center of education and formation can be done there. And there are different schools. Our knowledge, I just want to say some words about. We have a lot of experiences in the field of practice, relevant issues. And one of the major questions we do see is to link better universities to farmers and to link them to agricultural industry, that the profit is for the community at the end of the day and the community can develop. To kaka gibiro gisewuotho kodwa wasomo kanyakla wapuonjore kanyakla nyithiwa bende koza wachgimni wahichwa bende gitero thurgi kuno ni e class gipuonjo wabende ka gibiro ka to gipuonjowa gik ma gin giwegi gisetimo e pinygi mamiyo chiemo nitie mamiyo kata koth olal kata piny timre nade to pod min ng'ane biro tedo kuon biro keto gimoro e mesa. Koro wadwa temo mondo walok somo mondo wae ndiko kalatese wadhie pidho nyim pidho bando pidho suga ma kelo mewo ei piny. Maendi e gima duong' wa Jaramogi Odinga dwaro timo mondo wabed practically oriented. Jolony mag weche